Ogai manyien madun bura ma Safina Jimmy Wanjigi osingoni pononi oyiere kaka jatend piny e yiero mar higa mar 2027 odhi chungo kang' Kenya dhi nyime gi chulo gope maromo trilion 12 maonge adiera margi. Wanjigi wacho ni piny owacho onego ler jopiny ni gope ma kamago ne okaw e kinde mane kaachiel gi siemo ne jopiny chenro mag dongruok mane hola ma kamago ne otimo. Ogai machon ma Safina Paul Muito jiwo rowere mag Gen Z mondo obede opara manyime e kedo ne telo makare kaachiel gi kelo lokruok ma pacho ka. Jotelogo ne oloso kinde nyasi ma sidho Wanjigi kaka ogai ma Safina kaachiel gi Willis Otieno kaka jalupne Safina mane ochuo higa mar 1995 osebedo e bwo Paul Muito. I am saying that the new leadership and Gen Zs need to lead maandamano tomorrow on the issue of corruption. Because this is a government that has grown immune to disclosures about corruption. Miaka tatu sasa, Willis na mimi tumezungumzia kitu inaitwa ODS debt. Mukipatia Kasongo ushuru wenu 70 kwa 100 shilingi inaenda kulipa deni bandia. Ile ingine 30 anakula. Sisi tukiingia namna hii, serikali ya Safina hatutalipa hiyo deni. Deni bandia hatutalipa. Kwa sababu hatutalipa, tutakuwa na saving ya trilioni 2 kwa miaka. When we say that the police are killing our people, they are arresting them, where is accountability? They say orders from above. We are proposing and we are saying the above must be the people. Every OCPD in this country should be elected by the people of that division. We give power back to the people.